mar Gavanas oramo ne gidhi loro kaontis duto mapacho kaka sirikal mamalo kochiwo omenda ne kaontis e ndalo 14 kolose kar chung' od bura ma Lurambi barasa okoni chenro mathoth mag kaontis ochung' kalore kod deko mag omenda mawuok e sirikal mamalo koni chakre dwe mar achiel higani. Sirikal mamalo poko oro negi omenda gino ma oluwo ni thiro chenro mag tayo tije e kaontis. We are going to shut down counties ili watu wakae nyumbani until we receive money. That is the only way we are going to be serious. Na pia national government lazima iheshimu ya kwamba katiba recognizes 2 levels of government. It is not a favor for us to get to. It is in the constitution. And what you are asking for ni pesa kidogo sana. The national government retains 85%. We are only asking for 15%, ambayo mpaka hivi sasa is not coming on time.